Karibu sana janeno mar Rembwa TV kamoro amora ma intiere kaka ung'e ma entiere ma Rembo to kawuono wantiere boma maduong' mar Kisumu kaendi wantiere Kibuye Market kaka nchung'eyo ni chiro ni nodar koa Corona Market nyaka kaendi jawinjona janeno mar Rembwa TV. Koro kamoro amora ma intiere adwa ni mondo iwuoth koda kwachoko paro kwasumo paro kuom jogo mopogore opogore jouso mantiere e dier boma ni e dier chiro ni eri machiegni. An iluonga ni Priscilla Tieno Faruk. An chika Bondo Thoro but auso Kibuye ka. Auso majan. Koro kaka nyeo darwa kocha ka waduogo koni gima pogruok mwaneno ni movements ni malo. To koni pesa biro bet moloyo kocha. To chapni ni ntiere kata pesa tin kawuono ji ko uso maber ahinya nikech wuokane ji wuok kocha ka ji biro koni ochapo ji. Jomoko poko gero stalls, jomoko be customers manyo gin go kocha ka ji biro koni koro ji bet mopogore. Koro ogwenyore but wabro dhi maber. Kamano ero kaka nineno pach jogo magin jo uso e chiro ni mar Kibuye. Kamoro amora ma intiere pod wamedo manyo paro, pod wamedo sumo paro mondo wane kaka chiro ni dhi mbele kata kaka ji temo uso e chiro ni eri. Kamoro amora ma intiere med mana kete kanyo ero. An ka nyinga Mary Anyango Amolo. An e chiro ma Kibuye. Kibuye ka wadonjo on Saturday emane wadonje makoro mayo odiechieng' mar ariyo e Kibuye ka. Gima waneno challenge waneno e Kibuye ka en ni pesa onge e Kibuye. Pesa ma onge e Kibuye. Ok wang'eyo ni e donjo wa e Kibuye ka wadonjo gi ji mang'eny mohingo kaka ne wantie chon. To waneno ka pesa tin. An ka auso omena e chiro ma Kibuye. Challenges mwaneno kae gin kaka gik miuso bende biro gi bei matek momiyo jong'iewo bende koro tin e Kibuye ka. Okay. To koro kaka nodaru kocha cha to gi kaka okelo kocha nikech kaneno tanito ka jok moko ni oko jok moko be ntiere e building entiere pogruok mane mantiere e chiro kaendi. Okay, kanyo okelwa kae okelwa piyo kokonyiswa ni Kibuye oseger morumo nikech oseger kuonde moko to kuonde moko pok oger to spaces odong' mang'eny monego be ni igero. Koro gimiyo ji pawe manodongo mane pok ogergo gikete jomoko nikech ne satin nikech Afro Cities biro. Koro mae manomiyo gitimo mano momiyo wadonjo kapok otiek Kibuye Market. Okay, to koro kaka in madhe uso mari chal nade e chiro ni eri mar Kibuye kaka nitie dar kocha cha to go kaka okeli koni customers gi ka be nyalo yudo kama intiere. Pod tek nyaka nyo wadonj kae pod tek mondo mi wayud customers kaka nyo wan kod gi kucha pod gi tek gi babni ok waseyudo gi makare omiyo koro uso pod tin. Challenges mwaneno ni pesa tin e Kibuye ka nyaka nyo wadonj. Ok wang'e kata obro pick but wang'eyo ni with the time obro pick. An kachako gi nyinga iluonga ni Ruth Atieno. An ja ohala mar omena. Waloko e chiro mar Kibuye kae. Okay. To ntiere pogruok mane kuma ni dare kuma nodarue to gi kaendi mineno. Pogruok mantie ok en pogruok marach kech macha katacha ne wanoko ma to koro wani ogernwa kata kumikete giri moro ok bed kar chuodho en kuma olosi maler. Okay. To en wach mane momiyo jok moko ntiere ute jok moko nigi oko? Gimomiyo jomoko nigi oko mae en phase 1 wawach kamano. Koro phase 1 emoserumo koro nok nyal accommodate ji te. Koro ne omiyo jomoko ne nyaka bed gi oko ka girito phase 2 kaka jo cereal gin joma nigi mzigo mang'eny. Koro kae nok nyal romogi koro ne gin gibro rito phase 2. Okay, to gino mane sirikal osingo mar Kisumu County kaka ne plan mar gero Kibuye Market be gimochoponi be en koso tiere pogruok moro? Gi an taneno ni ok en marach ma en mae modern market aparo ni mane osingnwa
Koro mana ka ng'ato to nene mopogore. Kama nene pogruok to ber kende maneno maduong'. Kanyocha an mwalo kucho, nyocha ok awinj maber ahinya, kendo kata nyocha malaria anyalo yude ng'ich. To koro sani ka jatelo para mochako duoga madonje ot kae, ago erokamano kuom duogowa e chiro ka. Sani koro awinjo mogonyore, kendo gima jatelo timo mora. Agone erokamano maduong', Nyasaye mondo gwedhe. Ombulu to adwa goyo ria wuod gi Mary dok. Sani taneno ka nyalo uso nikech kucha ok nyalo uso kata mana mena. To sani koro kabiro duogo ka auso maber. Kendo nyalo yudo gimoro matin anyalo dok ge ot. Nyinga Joyce Kinyigeso, Kibuye market ka uso mena gi fulu gi rech. Aneno pogruok malach nikech auso e ginene tipo. Agone jatelo erokamano maduong' kuom losonwa tipo chieng' nyocha oroma mwalo. Auso kama ber, kama ler kendo yamo kwadha maber. Kinyalo ng'iyo be en gima gima olombo wang' koso nitie kaka gipogore? Olombo wang' kendo wapuoyo ahinya, kendo wagone Nyasaye erokamano, med jatendwa teko mondo ti moloyo kae. Ago erokamano maduong' ahinya. An ja boda boda, matatu operator, nyinga Lazarus Otieno Demo. And one of the official mag boda locomotive wane watiyo stadium to sani koro nye wabedo safety wabiro Kibuye. Koro kae masani wantie pod wamanyo nafas to pok wayudo kamochikore maber, ma pod waendelea ng'iyo kaka wanyalo nafas mondo wadhi mbele gi tich kaka niwatiyo, nikech wan gi joma wapidho, wan gi joma tegemeawa manyaka wamany kaka wanya miyo nyaka responsibility. Mane gimuketo ka pod wamanyo to pok wabedo settled officially, though ni management mar chiro ka achiel kod transport manager mar chiro owachonwa kaka officials mag bases mag grube mane wa stadium ni kiny wadhi wuoyo kaka wanyabedo resettle. Challenges to nitiere ni jomoko nitie mayuak mane ochako Kibuye, moko yuak ni kane itimo resettlement tok giyudo spaces, ni joma nyien manoa stadium nyoka spaces ma gin koro jomoko ywak nokoso. Though ni jakom mar chiro temo ni mondo ng'ato ka ng'ato oyud nafas, bit ni old timer kata new kama yud nafas. Mane gima dhi mbele chakre nyoro nyaka sani to pok jobedo settle maber. Koro kaka in ja boda boda, transport mari chal nade? Kaka bed kiting'o customers gi kuma nogolwe gi koni, customers be nyalo yudi mapiyo piyo? Nyaka sani challenges ng'eny nikech mokwongo customer mane wang'iyo go kuma wakawogie gibedo displace. Yero ka moko mane gipogore ji pod okere, ji pok settle. Manyaka sani wan wayueya tich malonga kan wating'o customer waka moko bwala negi, yani gik moko pod ok dhi maber, pok wabedo gi stable. To akwayo ni kae beto jakom mar chiro ong'i kaka ji settle maber, ng'ato ka ng'ato yudo opportunity gi nafas kaka onyalo konyore mondo ji te usi. Mane gikwayo mara maduong'. To koro kaka in nyalo golo pachi e chiro ni eri, kaka ne sirikal ogore e map to kod kaka en sani, be en gino mamoro in kaka in ja boda boda, kaka jawala ma Kibuye market kaendi? Mokwongo der mar wacho ni though support nyong'o temo to standard pod ni piny nikech pod waneno ka wawuotho Maram Road, pok obedo kaka standard monego bed nobede, nikech kiluwo structures mantie ka nenre ni matoka kaka odware. Taparo no ras nikech aparo ni Afro how do you call it, Afro City mwadhi biro kani aparo ni oneno ni stadium kaka nyocha odwanyore cha ok ber ka welo biro do kama odwanyore kamano. Koro aparo neno ni mondo at least wabi ka eri ler kata ka welo lemowa to nya neno en gima bet neno. Aparo ni chunye maduong' to ok aneno ka standard mano dware to commit. Ok aneno ka standard mano dware, lakini olo stadium mabor. Nikech waneno ka wan gi access roads, oduong' olo stadium. Thirdly, obedo fence, one protected e iye ka. Fourthly, nafasi nitie kind jouso gi jouso.
section ne gina fese mabeyo. Movement bano kaber nikech owe access road within the market, owe kaka ji timo interrogation. Hapa ni mano ber moloyo. To lokruok mane migombo kaka inja ohala ma Kibuye market ka endi mondo koro nyongo mondo kel kata ka bed ni chiro podi medo ger? Mokwongo gimone go be notimo maduong' ongi security first. Security ma market oketnwa street lights or solar light cha. Okete kone mag chiro mondo migik ma joge uso products mag customers obed sakeward, then ongi security be jomonya ndiki manyari to chiro maber mondo michiro ni obed ni gigi kiweka to in peace okipar ni giridhe kwal. Ani luonga ni Rosa Okodhiambo, nyinga mong'ere en Nyawana. Auso cereals. Challenges maneno en kama wantie wan chieng' kaka jo cereal. Koro chieng' chamowa, gige wabe wauso kothe wago be ka koth chwe dhi ketho, kata ka koth ochwe piny kama wabedeno wanilo. Koro gik moko warenji lo. Koro ka koth ochwe locha koth cha dhi kethonwa gik moko piny ka biro malo. Matiende ni ka koth chwe to kethonu ohala gima chal kamano ero. To ka chieng' rieny be ntiere challenges? Ka chieng' rieny challenges nitie nikech wan wawegi chieng' chamo wa machakre okinyi nyaka wang' chieng' podho. To kind kaka ni uso kocha to kod koni be ntiere pogruok moro? Pogruok to onge, chala mak mana nukoro chieng' na mwaywaga ahinya go koth. Gima chandi en chieng' kod koth. Ma wach mane minyalo nyiso nyongo mondo winji ka poni pod onyalo expand kata yawo chiro ni eri, wach mane minyalo nyise? An gima nyalo nyise kaka Nyawana, aja cereal lakini ahinyora gi chieng' go koth. Mane manyalo wachone konyalo temo mondo ogernwa wan jo cereal kaka ogero kama chielo cha, onyalo konyowa. Majina naitwa Enos Sabatia, mimi ni muuzaji wa cabbage katika hii soko ya Kibuye. Na tumekuwa kwa hii soko tukahamisha tukapeleka stadium, wakasema wanataka kujenga soko. Sasa vile tumekuwa stadium tena tumerejisha huko, na tukifika huko tunakuta soko bado hajamalizwa kujengwa. Kuna vile walikuwa wamesema soko vile nataka kujengwa lakini hatujapata imejengwa vile tulikuwa tunatarajia. Kulikuwa nasema soko inajengwa, wataweka barabara na wataweka cabros, wataweka drainage na soko itakuwa safi, hatutakuwa na matope. Lakini vile tumerudi tunakuta ni vile tu tuliiacha. Kuna sehemu zingine ndio zimejengwa na mabati shed, lakini sehemu yetu ya cabbage haijawekwa shed. Mahali hapa tunauza, changamoto tuko nao sasa ni jua inatuchoma, hatuna shed. Na pia tukiangalia perimeter mahali tumewekwa, kuna geti moja na pande nyingine hii inatakiwa nataka waweke geti nyingine ndio tupate na customer kutoka huko chini. Maana watu wako chini kuzunguka pande hii imekuwa ni shida. Sasa tungeomba kama wanaweza kutengenezea geti moja tena pande hii. So wewe na customers zako bado mnapatana ama kuuza kwako kumerudi chini? Kuuza kumerudi chini kwa maana unajua soko ikikuja namna hivi customer hawezi kujua mzuri huko wapi, lakini wengine wanauliza wanafika na wengine bado hawajajua mahali tuko. Pa hii soko tunataka tuwekee drainage mzuri na tuwekee cabros chini, tukusikue na matope ili kwa zamani hapa. Alafu kuna sehemu zingine tutobolee mageti ili unajua sasa hii ni open market ambayo inatakiwa tuwe na geti mingi ya watu kuingia, wasitegemee geti moja peke yake. Mimi ni mfanyabiashara wa hapa, nauza cabbage. Na kwanza wakati tulipeleka stadium, tulikaa stadium tukiambiwa soko inajengwa, ambapo tuliletewa hiyo structure na tukaona hiyo planning ya soko na vile itajengwa kulingana na vile soko imejengwa saa hii, si ile kitu yenye tuliona ikitengenezwa kabisa, iko tofauti kabisa. Na saa hizi hata vioo kabisa kwa hii choo, hizi choo hakuna kabisa kwa hii soko, hazitumiki, zenye ziko hazitumiki. Na soko pekee matope, tuko na shida ya matope bado, tukali nayo drainage imeleta shida kabisa. Sheds hatuweziweka, wao tumeambiwa tuwezi jenga sheds na tujajengewa hapa. Sasa sijui governor, tunaomba kama governor mwenyewe angekuja kwanza aangalie vile watu wamekaa kwanza kwa soko. Mwenyewe ataona tu na mwenyewe ataamua cha watu kufanya.
hasa kwa watu wenye wako mbele kwa barabara. Wale wanauza na wenye wako ndani sasa wauzi, kwa sababu gate ni kidogo, watu wanatembea sehemu moja, na wale makatelis, kuna wale makatelis washachukua place zenye wanaweza uza kwa barabara, na wale wengine kama sisi wakukaa nyuma, unaona ukiangalia side yetu hivi hakuna hata mtu anapita ndani, na ukiuza ndani hakuna chenye utanaweza pata. Hiyo wengine hata tutaenda tu nyumbani. Nyinga iluongo ne Peter Omondi Nyawengo. An achiel kuom jo boda boda ma Kibuye ka, mabe ne ok owuok kata ka chiro no owuok, to wan wadong Kibuye ka. Wan iluongo ni joloa Kibuye, ma kanyo cha chiro ne onge, nyocha watiyo koro but Kibuye mpya posho mill bute kanya mane koro wachung'e watiye. To challenges ma kata pek mane ineno kaka in ja wala mar ja boda boda, in pek mane mineno chiro manyien mar Kibuye ni eri? Okay, chiro manyien mar Kibuye ni nyo biro kober nikech wayudo ka dhano donjo mang'eny makoro omorowa, lakini gima pod rach en ni bei ma wating'o go customers bei no ni piny kabisa. Ng'eny ji ok oyie mondo mi oting' gi bei ma wadwaro, koro mane challenge mantie. Okay, to mopogore gi mano ero, customers gi mane in go chon ka, be ginyalo yudi sani koso nitiere kaka lokruok obedo mokelo hinyruok mar ofuki in iwuon kaka ja ohala mar boda boda? Okay, lokruok nitie nikech nitie customers mane an go chon, to by now iyudo ka ok wayudre mayot nikech gibiro kama nyien, to wan bende positions manyo wantie koro wabedo changed nikech ne wane get mamwalo kacha but posho mill, to koro waduogo koro malo gie lower gate mar Kibuye. Koro yudo ka customers mung'eyo sana ng'eny gi ok yudwa kama idwarowa. To kirango chiro ni eri to kako ogere to gi gima ne okete plan manigero, be nitiere pogruok koso en gichacha ema okel? Yeah, chiro mar Kibuye wan waneno ni pogruok maduong' to onge, nikech gimo mednwa kae gin mana shades, but onge drainage system. Iyudo ka kata mana kaka ne giwacho ne gidhi keto parking gik moko mane giwacho mang'eny ka, wayudo ka onge. Koro ena ni oduogwa Kibuye, but an aneno manien mana Kibuye machon cha, shades kende molos no, ok en Kibuye machon. Okay, kaka nwa expect ni mondo mi governor marwa oti, though notemo, but okotemo kaka nidware nikech wan wang'eyo ni ka iduogwa Kibuye, to Kibuye en kama wadhi yudo ka en lam nyaka iye, kaito yudo ka drainage system mano nego bed ni loso ok olosi. Aya, kata mana gedo ogedi style moro ma ok en chiro moro manyalo mako wang', kata Uhuru Market koro ber. Uhuru Market ber moloyo. To wacha chope chal nade? Chope dho ni pok adhiye, to gin chope mana machon mane wagero, manoger kapod wan kaka mantie, pok aneno chope manyien moger gi county government. Gina mane county government nogero mokwongo. To king'iyo ler mar chiro, ler mare chal nade? Okay, by now to ler nikech koro pok ji otiye ahinya, but I hope ni kaka ji bro medo tiyo, takataka bro chako medre nikech pod en the same kaka nen cha. Takataka bro chako mana bet kaka ne gibet chon.